nyayo godo wach mar openness. Achiel kuom siro mar President William Ruto kano campaign, en sirkande dhi bedo an accountable government, a very open and transparent government, especially on deals ma sirkal goyo gi joma moko. Aparo ni BOJ wasebedo kwa uweyo kata kaka wan jofuambo. Inge pek mwasebedo godo mondo wayud weche kuom sirkal. Apa ni nyaka gitim total overhaul mar communication margi. Nkech kanye ma weche nitiere. Ni neno kata vetting mar cabinet secretaries gi kaneno ng'ato ka ng'ato ne nigi shida mar communication. Manyiso ni gimoro amora ma gitime ministry gi mondo mi japiny obed kong'eyo gima timore. Ok gitim mapiyo piyo. Koro apani kanye manyaka gidog mondo ging'ini communication structure margi gi japiny ni nade. To ka japiny nitiere penjo ma nitiere godo, duoko en tiere nang'o. Nkech ineno kaka sani kaka Wandai nowuok no. Kadine bed ni ministries te ne wuok stage ka stage. Titimo gimoro amora tinyiso japiny ni an kata Mbadi nyalo paro kane itimo ne vetting nowacho ni obro kata keto press briefing karibu week ka week mondo mi oduok penjo mar japiny. To pok aneno kama notimo. Nowacho mabe nitie media center treasury kachacha ma pok obedo ga active. Modhi keto active. Koro mae sani ema onego beni otimo gik maka nikech kata Adani ni omako ofise gi office ma transport gi mar energy. Koro sani ema onego beni duoko gi timo ng'owa ja Kenya nitiere go. Koro kaka jakom no wuoyo cha sani koro technical team ne no onego beni nitiere kachacha wacho na dieri koro kama wantiere kaka koro mar ketrako mano bedo sign gik mancho donka gik moko 20 mane idwaro requirements gi mae kaka gin magi oboke manyiso kaka ne gigi otimo ng'oa waluo chik nyaka stage sirkal nyaka communicate gi jopiny ne wasetimo needs assessment energy sector kama maeri en our shortfall mondo wagap narogodo gap mar shortfall ni waparo ni watim PPP ni okay to wanyalo resort to OTS kata mana RT kata mana SS mane wacho chacha. Manyiso ni koro kata ka en gima sirkal otimo to japiny kama ntiere negi confidence ni yawa anto na bedo part and parcel of gini wuotho ni ne wawuotho. Omiyo kata ka sirkal odonje kachacha to en gima ana wuona tima ng'owa ang'eyo nikech an be achulo usuru. Ting'eni kama koro jakenya nitiere jakenya nie mudho. Koro en mana gimineno press conference midhiro ng'ato wacho ni en kama mana kaka ineno kaka jakom no wuoyo. Temo mineno kata kane jakom wuoyo jakenya ma kawaida ne nigi mirima. Nkech koro en ong'iye ni mae en tuk jo siasa. Okonene kaka en gima dieri manyalo konyo japiny. Koro magi gik monego beni ne sirkal koro wuok to nyiso japiny niya wanto mae shortfall ma wantiere go nikech kanchi neno kata ndalo mane Senate dayo do ng'ane Mbadi to kata Chirchir ni winjo ka gitemo wacho gimoro ni ka gima ne ging'iyo kata kaka on loading mar staff ma JKI ne giwene Adani mondo Adani o decide ng'amo kawo. Koro in nyisa ni an atiyo to ng'at machielo biro to nyisa ni en kendo dwa mana yiero jok mobro tiyo go gi jok moko tiyo go ja Kenya matiyo kanyo iwe kanyo. In terms of cost ni winjo ka giwacho ni king'iyo gine mar jo Rwanda kaka no losi pesa mane jo Qatar oloso godo gi mar Rwanda chene cheap. Tema ni injo kata kaki penyo ni in terms of even tendering. Ingeno kidhiga to the highest bidder. Ing'iyo ga kata low bidding ting'iyo tang'o ga ng'omo offer. Okidhi to the highest. Koro chal ka gima Adani ni was the highest. Dibeni percentage